Penj laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wang'iyo tuoche kaka inyalo gengi, kaka inyalo thiedhgi kod samoro kaka wanyalo dak kodgi. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari wantiere studio wa ka chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio ma Kisumu. Obonyiso ni nyinge nga ok en wenda yenye penj laktar kata kamano ne jogo ma samoro pok ong'eyo. Obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kato wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya Ruth, kendo arwako jogo ma winjowa kendo manenowa. Nyinga iluongo ni Dr. Joe Rakiro, atiye osiptal ma Avenue e boma ma Kisumu ka. An wuod Gwasi, Suba South Constituency, kendo amor sana bedo kodwa kawuono. Gilony gilony mar thiedho jogo madongo, waluongo ni adult patients kata gima ji ong'eyo kaka physician. Kendo haswa an gilonye thiedho tuoche malandore, waluongo ni infectious diseases. Mango tuoche ma adil go ng'enyne, kendo amor sana mondo go mbaka kendo kawuono e topic mwadhi wuoye. Infectious diseases, tuoche malandore. Tiende ni wachere gi malandore gi mok landre. Moko kuom malandore mana ranyisi gin kaka mane daktari? Tuoche malandore tiende ni tuo moro amora ma ilando ma kudni nitiere makelo. Mano iluongo ni tuo malandore. Koro kichako gi tuoche ma ji ong'eyo mang'eny kaka malaria, tuoche kaka TB, tuoche kaka ayaki, tuoche kaka bacterial infections kata kute manyalo donjo e remo manyalo kelo tuo. Mago te gin aina mag tuoche malandore ma wathiedho ye. Dr. Joe, in makawuono mi watwak. Ineno ni wago mbaka kata watwag e tuo mane? Gikona neno ni mondo wawuoye weche mag tuoche malandore makelo tuo e yor lach mar dhano, nikech mano en achiel kuom tuoche ma miyo ji mang'eny dhi manyo thieth e osiptende, kendo gino machando ji yore mopogore opogore. Emomiyo aneno ni kaber to kawuono wago mbaka e yorno mondo jo nenowa gi joma winjowa kawuono ma diponi weche gi chando oyud kaka ginyalo ng'eyo kaka ginyalo konyore gi dala kata ginyalo ng'eyo gino ma ong'endo bed ni gitimo sama gidhi e osiptal. Kamano. Magin tuoche malandore ahinya e yor lach kata e yor lach, ma bende wanyalo deno gi dho wegi ni UTI, urinary tract infections, mage twako odiechieng' maka wuono, kendo bochako ka wang'eyo ni system mar lach chal nade kapok wadonje tuoche gi mondo mi lach ochopi ma entiere del. Olosore gi kanye? Ang'o maloso lach kod weche makamago? Oluwo kanye mochopo nyaka kama owuok oko mar del, kanye kama wadwani wachago daktari kaito koro wadonje UTI. Kamano Ruth, koro ibo yudo ni lach en yorno ma del golo godo toxins kata chilo mantiere del. Ka nyarogno luoko del kendo luoko remo, to chilo go oriwo gi pi, to pi no koriwore gi chilo no e gima waluongo ni urine kata waluongo ni lach. Koro lach iloso e nyarogno mar dhano. Nyarogno gin ariyo, gin ei dhano konchiel kendo gi komachielo, kasto ka giridore to gia e nyarogno to gidhie e mshipa matin moluongo ni ureta. Koro kanye ma lach ridore go mos to dhi to ochokore e bladder kata e dag lach. Kanye ma koro del kane mos kochope kiwango moro ma dag lach nyalo contain, to bang'e no koro chuni ni tidhi ipuke oko kokalo through gima luongo ni urethra. Koro area nyarogno malo kanyo kabiro piny michope dag lach michope kama koro lach wuok go maluongo ni urethra ni, mano tete gima waluongo ni urine tract kata yorno mar lach mar dhano. Kamano. Manyiso ni kare nyarogno nigi tich mang'eny mokalo daktari mar neno ni ogol chilo duto te kendo gi kalo mana kanyo koro ka giwuok e del nyaka manyiyo ma angolo godo chila. Akiani picha ni dhi leronwa gini maber Dr. Joe kotenore kod yor lach ma wawacho ni. Kamano, picha ni hapa ni berndi. King'iye picha man korka chich koni, tibone man buti kanyo tiboneno ni ochakore gi malo mondik ni kidneys go, mago nyarogno mar dhano. Nyarogno gin ga ariyo minyuolo go dhano, to dhano achiel kende oromo ga. Momeno ka samoro ng'ato nyaka gol nyarokne mondo mi ng'at machielo, nikech achiel kende oromo luoko chilo manie del. Koro Nyasaye to nogwedho oketo ne ng'ato ariyo, chalo ng'amo mi backup moro. Koro nyarogno gin ariyo, to kogia e nyarogno tinno ka oridore mos pipe mathin kanyo miluongo ni ureta. Pipe ni ema golo lach ma nyarogno loso to tero e dag lach mondo kan, mondo kik bed ni sate ma lach del loso to iwuok idhi e cho. Koro del kane mos
e blada kata e dag lach kanyo. Koro kosedhi okudore kanyo modhi obedo mang'eny moromo. Koro kiwinjo ni dwaro in gi haja mar dhie mondo ipuk lach. Koro kidhi puko lach to kalo e urethra kanyo kata mana en mshipa matin mawuok mondo koro ng'ato ogol godo lach. Koro are malo kanyo infections mawuoye gi kata kutni mawuoye mag UTI gi mag yore mag lach gi ginyalo kelo infection. Koro kineno kaka pichani ochakore achaka gi malo are kama nyarogno nitie infection nyalo chopo kuro e ureter pipe makelo lach no piny nyalo bedo gi infection. Dag lach nyalo bedo gi infection. Kama lach wuok gode dag lach ka wuok oko mar dhano urethra nyalo bedo gi infection. Joma chuo e kind dag lach kanyo gi urethra nitiere gima ji ong'eyo maber miluongo ni prostate. Prostate en kaka gland moro mantiere e dho rangach mar dag lach. En bende e joma chuo onyalo bedo infected makoro en be form part of gik mwaluongo ni urinary tract infections kata UTIs go. Matine ni UTIs opogore kaka inyalo neno no kendo wadhi medo mbaka no ka wadhi nyime. Ni onyalo chakore chaka gi mwalo kama lach wuogo nyaka malo e nyarogno. Mana kaka winjo daktari olere no en safar mabor mokalo nyaka kumilose lach mowuok kanyo moridre nyaka piny nyaka kuma koro ang' owuok gode del mago no duto te iwacho ni yor lach. Opimonwa ni koro infection moro amora manyalo mako nyiroke, manyalo mako yor lach, manyalo mako dag lach, manyalo mako kama lach wuok godo ni mago duto te waluongo ni UTI, urinary tract infections. Daktari koche ni urinary tract infections koro wasedonje tuoche gi nang'o wanyalo wacho nang'o system to wang'eyo kaka wuotho koro wawuoyo e wi ang'o daktari. Koro kaka na alero ka wachako magi gin tuoche malandore. Matin ni mondo ng'ato bed gi UTI kata tuo mar yor lach ni tiende ni nyaka bed ni nitiere infection modhi odonje. Nyaka bed ni nitie kudni makoro dhi odonjo e yor lach ka. Koro kudni kodhi okikore gi lach to nyalo kelo tuo. Samoro kudni nyalo donje dag lach to kikel tuo nikech ing'eni en gima chwer ka wuok oko. Matini lach en gima continuously iloso to wuok oko. So samoro nyalo ni kute gi dhi donje i lach to lach golo gi oko kapok gikelo tuo. To kopo ni gidhi magi kute gi odhi obedo mang'eny magi chokore magi chako kelo dalili kuom dhano to mano kore maluongo ni urinary tract infection. Koro kute gi gin tieng' ariyo. Kute mong'ere makelo infection mar dag lach mang'eny waluongo ni bacteria. Matini ng'eny UTIs ikelo gi kidieny mar kute maluongo ni bacteria. To matin bende nyalo kel gik maluongo ni yeast kata fungal infection. Koro kan wawuoye weche mag thiedho gi tan wawuoye ariyogo to ng'enyne ma wa concentrate en mar weche mag bacteria kata kute mag bacteria makelo tuoche gi. Koro sama kute gi osedhi donjo gichako donjo gi mwalo kama lach wuokgo e urethra mwalo ka. Kanye ma kute gi yudo kaka gidonjo go e del dhano. Nyalo yudo ni kama lach wuogono samoro yudo ni chiegni sana gi kama dhano dhi godo oko maduong'. To oko maduong' nigi kute matindo tindo. Koro ka kute gi odhi wuok mos to donjo kama lach nitie ni to ginyalo twenyo mos giidho mos ma gichop nyaka e dag lach. Ka gichopo kanyo kendo gichak gichokore kendo nikech lach ng'eny inyalo yudo ni nigi sukari nigi gik mamit ne kute gi kamano. To koro miyo bacteria gi medo dongore kendo gimedo yudo ngufu. Koro ka gimedo chokore kanyo kore ka gidhi kelo dalili. Ka gimedo idho to ginyala idho kendo magi kalo blada magi dhi malo e ureter kanyo e pipe mana wacho ni golo pie nyarogno ka kele e dag lach kendo ka giyudo ngufu kata ka ging'eny to ginyala idho malo magi chop nyaka e nyarogno kamano. Koro kute gi ema kelo tuo maluongo ni urinary tract infection. Ma gimbe gitimo kinda sana daktari nikech gilingalinga ka giyudo kama conducive environment maber kodgi to gichokore gibedo motegno to gidhi mbele gi safar. Seche magin e yo kama oko matin wuogo kama lach wuogodo ni ka bende pod ginyalo kelo infection kaka ni pimo wacha kai to gisudo giidho e dag lach kanyo bende ginyalo kelo infection. Gichak giidho nyaka e yor lach kanyo ginyalo kelo infection nyaka ka koro ka ai safar gi mogiko so pod ginyalo yudo kaka gidonje remo magidhi e fundi mamoko mag del. Kamano koro ng'enyne gichopo mana e dag lach. Mang'eny UTI ma wawuoye kata ma dhano ng'eyo en UTI ma chopo e dag lach. Matene ni kute gi ng'enyne chopo mana e dag lach to ka gichopo kanyo to yudo ka gin gi dalili materi
e od thieth timi kata antibiotic kata imi yath to duoko gi chien. To ka giyudo ngufu kendo ka ok othieth gi ma gidhi ma gichope nyarogno to ginyalo wuok kanyo nikech ng'eny nyarogno nigi remo mang'eny. Remo iluoke nyarogno. Koro yot mondo kutegi oyud yorgi ma gichak gidonje i remo. Koro magi achiel complications ma ng'ato nyalo bedogo kapo ni en gi UTI ma ok othiedh e wang' sa. Yudo ni gidhi to gichope nyarogno kasto giidho gidonje remo. To koro ka gidonje remo to koro ing'e ni gidhi adhi e del te kendo koro yudo ni ng'ato nigi tuo ma koro ni e dende mangima to tuo ni nochakore mana gi e yor lach. Kanyo ka wach koro kanyo bende wanyalo yude gik moko ka sepsis koso daktari. Exactly. Koro mane complication mo fear e weche mag UTI. Kendo nitie jogo wadhi bedo wuoye jogo man at risk. To nitie jogo mane gima wanyiso gi ni kipo ni giwinjo dalili to nyaka githiedh UTI. Nikech sama UTI dhi wuok infection yodhi odonjo. Mochope nyarogno kasto donje remo. Kodonje remo to kothiedhe to omako kinda modonjo mobedo mang'eny e remo to koro ochako ketho other organs kendo iyudo ni ochako duoko blood pressure mar dhano doko piny. Koro ka pressure mari odok piny to koro mane ma koro luongo ni sepsis. Kech koro matin ni mano gino chako chapi kaka kendo iyudo ng'ato bedo ni owinjo kotuo moingo kabisa. En ng'at ma koro ichuno kata ni irwake wuode ka thiedhe nikech kutegi odonje dende kabisa. Kamano. Kutegi donjo e yor lach, mani leronwa maber mokalo, kaito nikech yor lach chiegni kod yor oko maduong'. Yor oko maduong' tiere kod kute mang'eny matindo tindo koro yot mokalo mondo mi gidonji kaito giidh malo kaka ipimonwa ni. Seche ma gidonjo kokalo e yor lach ka daktari, thothne ji yudo gi kanye? Ka ji yudo gi e choche ma ji tiyogo, ji yudo gi seche ma samoro ji odhi oko maduong' to koritore e yo maler, ji yudo gi nang'o ma koro giyud access ahinya e yorni? Koro ntiere tieng' ma wanyalo wuoye maketo ji at risk mar yudo tuo mar UTI gi. Namba achiel en kit chwech. Jogo ma joma mine ka ing'iyo gi jogo ma joma chuo, chwech opogore. Matene urethra kata ma wawuoye ni en magolo dag lach e joma chuo gi joma mine ni. Urethra mar joma mine chiegni gi yo mar oko maduong' wuok go e joma mine moingo joma chuo. Koro mane achiel kuom risk factor ni kit chwech bedo ni opogore, tiende ni joma mine bedo gi greater risk kata bedo gi thuolo mang'eny mayudo tuo mar tuoche mag UTI gi moingo joma chuo. Namba 2 en ka ng'ato ok bedo gi hygiene kata ler moromo sama odhi e chuo. Namba 1 otiyo gi choo ma ok ler. Choo ma ok ler ni samoro ka ng'ato dhi olo pi to ing'eni ka pi donjo no nyalo kirore kendo chak duogo malo. To koduogo malo to dhi kelo kutegi to donjo e yo mar lach. To machielo nyalo yudo ni ng'ato tiyo gi choo maler lakini ene ma kosetieko dhi oko maduong' to ok olosre maber. Koro idwaro ni mondo kik kutegi dhi mbele, ng'ato nyaka ywere koa gi mbele kodok chien. Ok idwa ni mondo iduok kutegi moa e yo maduong' yo mar oko maduong' ni kadhi mbele. Mana 2. Namba 3 en riwruok e kind jogo machuo gi jogo ma mine. Ka mano timore to samoro iyudo ni nitiere inyruok matindo tindo mawuok e yo mar machiegni gi dag lach kanyo. Koro sama riwruok no timore kamano to miyo thuolo mar bedo gi UTI ni medore e jogo moriwore. Mar 3 en ni immunity mar dhano kata teko mar minyalo geng'o go makinga mar dhano bedo go. Ka ng'ato pod tin gi jogo ma isgioseniang, kinga mar gi dok bedo ni chien kiasi. Emomiyo thuolo mar bedo gi tuoche mag UTI ni ng'enye jogo ma ikgi ni malo kod nyithindo ma pod tindo ma pok immunity margi obedo maber. Mogik en mama mayach. Nikech lokruok mag hormones kata gi pressure ma nyathi madongo keto e dag lach medo thuolo mar bedo gi urinary tract infection kata tuoche mawuoyegi e jogo manigi mayach moingo jogo ma ok yach. Koro magi e gik ma medo thuolo go e dhano kendo miyo ng'ato bedo ni nyalo yudo UTI. To gima anyalo medo kanyo kendo en ni UTI medore mateni ka ng'ato oseyudo UTI thuolo mar yude kendo bedo ni malo. Mateni kori bedo gi recurrent UTI. Ng'ato ko bedo gi UTI kendo yudo ni mondo chako yud machielo bedo ni thuolo no ni malo.
Kanyo wabro mako mana matin Dr. Joe ka wadwo tibro nyiso gima omiyo ng'at mose yudo UTI kata tuoche mag yor lach nigi thuolo mamalo. Ang'o timore system? Ang'o ma obedo mombek ni momiyo koro thuolo ne ni malo kendo mar yudo tuoche aina gi? Mano gi moko mathoth to kwase yudo yueyo omiyo kik idhi mabor kata matin. Nyakwara Mugi Ajwang' kik isudi. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Aneto joma de her moro gembe gi chak timo wala ni. Akwa gi man ka gitime o chak gi pesa moro ma ata fadhali. Kiko chak gi pesa mathin. Ko chak gi pesa mathin to podo dhi mapodo. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag motor insurance NCIC. Watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi kik gibi gikwam gi nyithindo chieng' moro ko gik nyathi dhi sekondari tionge pesa. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Imbe kokicho. Newe mosa. Oye, ena kitu marukuma hii. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuoche mathoro mako yor lach. Daktari opimonwa kacha ni onyalo chako malo e nyiroke moridre piny e yo malach ridore godo mochope dag lach mowuog nyaka kama lach wuok godo. Mabende thoth ne tuoche gi chako gi kama lach wuok godo ni kagiidho malo nyaka e nyiroke malo ponono no kothiedhe motegno moyudo kako nyalo sudo e system kata e dendi. Ponono ni link kode ahinya ma iwinja ranyisi nikech nyaka ng'onyis ranyisi mi link kode ahinya to podo bro manyo yore mokal godo nyaka remo makoro owuothe del duto te ma ang' no keth fuoni mopogore mawacho ni ok onego beni ochopo kanyo kata matin. Daktari opimonwa kacha jogo mantiere kod thuolo mamalo mar yudo tuoche gi gin jogo mabende tiyo kod samoro kuonde cho kata kuonde losruok mok ber ahinya kanyo kute mang'eny mokalo koro onyalo wuok kanyo modonje dendi. Kopogore kod mano jogo mabende samoro kaka kit dhano jogo matimo weche mag hera antiere yore mang'eny ma inyalo yudo godo kutego. Kopogore kod mano mine mapek ntiere kod thuolo mamalo mar yudo tuoche mag yor lach nikech seche ma nyathi medo dongo koro nyathi keto pressure kata odiyo dag lach mabende keti thuolo mamalo mokalo mar yudo tuoche gi. Kaponono ni ilosori ahinya ka in ng'ama miyo kaka iloso tokiselosori iritori nade nikech yo mar oko maduong' kod yo mar oko matin chiegni moko
mokalo ma kokitang' tinyalo golo kutegi komachielo tiketogi komachielo. Daktari opimonwa mago maler mokalo. De bed ni mano penji dakalo koso kokakalo. Ade kalo gi flying colors. Dakalo matek mokalo. Daktari pimonwa ni tuoche mag yore lach gi ng'eny marom nade pacho ka ahinya e gwengewa mag Kisumu. Tuoche gi di malo gin achiel kuom tuoche machando ji nikech kwachako gi jogo mamine nikech jogo ema nigi thuolo man malo mar yudo tuoche gi moingo kata joma chuo. Ibo yudo ni atamalo 30 mar mine bo yudo tuo mar dag lach ni e ngimagi at least dichiel. To kendo yudo ni nitie jogo bende mayude to obiro konuore. Koro nikech en gino ma very common kendo en gino ma kelo ne miyo ji bedo gi wasiwasi mang'eny. Emomiyo en tuo ma nyaka ji bedo go gi understanding kata gi winjo maler mondo ging'e kaka ginyalo geng'e kendo ahinya ging'e gimondo bende ginyalo timo kopo ni tuono odhi odonjo e yore gi mar dag lach. Kamano. Kane pok wadhi yo Dr. Joe ne wachonwa kata ni thuolo niga malo mar ng'at moseyude mondo mi orieka. Ang'o momiyo ang'a timore system? Nikech weche ariyo. Namba achiel, sama ng'ato dhi yudo tuo mar dag lach ni, tibo yudo ni gitiyo gi antibiotics. To antibiotics gi ka ng'ato dhi omuonyo, kata ng'ato tiyo gi mondo oneg kutegi, to antibiotics gi dhi loko kidieny mar bakteria ma ong'edo bed ni nie del. Nikech del nigi bakteria mantiere ma ok ong'edo bed ni kelo shida. To ka ng'ato dhi tiyo gi antibiotics, especially jogo ma tiyo gi antibiotics mang'eny kata ma teko gi ng'eny ahinya, to dhi ketho kendo chapo kidieny mar bakteria manie dend dhano kendo ma miyo bedo mayot mondo UTI machielo chako dhi odonj kanyo. Namba 2, tiende ni ka ng'ato dhi oyudo tuoni, nitie gimomiyo noyude. To yudo ni ng'eny ji ok lok gimomiyo ne giyude. Emomiyo bedo ni obedo recurrent. For example, ka dipo ni owuoke kidieny mar chuma ng'ato tiyogo. Tibo yudo ni maybe ene chuma itiyogo madala. Emane ng'ato game. Koro unless ni ng'ato dhi oloko kamane kaka mo make sure ni hygiene kata ler odhi bedo maber. Tiyudo ni gamo kendo tuoni tieng' mar 2 kendo mar 3 kamano medo bedo malo. Mane momiyo wachoga ni ng'ato yudo UTI nyaka okaw thuolo mondo omany otim assessment mo gol gik manyalo bedo ni nokelo ne tuono mondo kik tuono chak duok ne kendo nyadiriyo. Hapa ni mano point maber mokalo daktari. Nikech samoro iyudo UTI, idhi othiedhi kendo ithiedhi maber kaka dwarore. Samoro kaka awinjoga ka iwacho, kaka wasewacho bende kwa wache chenro mar penj laktar ka beto ber ka ithiedhi nyaka gi partner ni kapo nono ni un jogo mantiere keny. To kiluoka alwora, ok ing'iyo ni debe ni gini oa kanye, to pod entiere kod thuolo mamalo mar duogo. Kuom ranyisi kokiloko hygiene mari e seche ma ia e cho, ang podi bro yude ayuda okiloko kidieny kata choma itiyo godo kaka chal, ang no beda kod thuolo mang'eny mokalo mar yudo UTI. Daktari, nikech wacho ni thothne ong'eny e dag lach ka chiel kod yor lach. Wado ni mondo wang'e ni ranyisi ma inyalo chechni nyaka bede ni siyudo tuoche gi kapo nono ni ene e yor lach ka chiel kod dag lach. Kato wabo idho mos mwachop nyaka e nyiroke. Kamano Ruth, to kapok achopo kanyo we alere gimoro achiel kanyo ni UTI ok en gima landore kind jogo manie keny. Samoro andamagi ma jo neno ong'endo bed ni winjo maler. Ntiere tuoche maluongo ni STI, sexually transmitted infections. Gin tuoche malandore nikech weche mag riwruok. Tuoche gi dwa bedo ni gichalore gi dalili magikelo gi UTI. Kuro sexually transmitted infections ema kopo ni ng'ato gamo to chuno ni thiedhe gi ji ariyo. UTI to mana ng'at manigoni ema thiedho nikech kata sama ji oriwore sama nowacho ni riwruok ni nyalo mi thuolo mar gamo tuoni ok tiende ni gamo tuoni kuom partner ni en nikech hinyruok matindo manyalo wuok sama ji riwore. Emomiyo UTI medore sama ji riwore, ok ni game kuom ng'at machielo mane ungo. Koro mane pogruok mana kama intiere no Dr. Joe seche ma hinyruok matindo gi nitiere to inyalo
Koro iyudo ni hinyruok dhi bedo matindo tindo machiegni gi dag lach ka kata mana e urethra itself tineni kama lach wuok go. Koro bakteria mane nitiere aluora no nikech wasewacho ni bakteria nitie dend dhano kata mana e pien mar dhano ka nitie bakteria kata e dhok. Koro sama hinyruok dhi bedo matindo tindo gi to koro bakteria gi yudo thuolo mar koro dhi donjo kendo kata bakteria mane nyalo bedo ni nitie machiegni gi yor mar kama oko maduong' nitie ni sama ji riwore bedo ni mago be nyalo chorore mayud thuolo mar donjo e dag lach koni. Koro riwruok ne mamiyo hygiene samoro dok chien koro yudo ni tuoche gi dhi to donjo e dag lach tok ni gami kuom nyawadu kama ilere maber mokalo kendo mor niketo point no ma clear. Wadonje ranyisi wachako kod yor lach wadonje dag lach waidho malo katwacho penyiroke. Kwachako gi yor lach kama lach wuok go dalili maduong' ma ng'ato winjo en ni samodhi oko matin to winjo ka lach wang'e kata winjo rem ka lach dwa wuok. Mano waluongo ni urethritis tiende ni yor mar lach no nigi inflammation kata kute gi odhi ochiewe koro sama lach temo kalo tiwinjo ka lach wengo kata lach kata rem iwinjo rem sama idwa wuok sama lach wuok. Kodhi mochopo e bladder kata ochopo e dag lach to koro dalili ma ng'ato winjo en ni winjo rem e piny ich ka. Ng'ato piny koro bedo ni lit. To sama piny lit ni to dalili mar yor lach be pod beda. Koro ni piny lit to sama idhi oko matin tiwinjo rem. Mano ma koro bedo nyaka e dag lach kapok obedo koidho malo. To kobiro mochopo nyaka e ureta kata ochopo nyaka e pipe mar lach modhi nyaka e nyarogno. To koro rem ma ng'ato winjo bedo e bath ich koni. Yudo ni koro samoro iwinjo ni nitiere bath iyi ka rami kata bath iyi makoni rami kendo daktari kadhi pimi nitie kaka wapimo mwang'ego ni ma nyarogno ema remo. Koro ka dalili mar remo cha owa piny ka mobiro nyaka malo to koro yudo ni kata kimulo mos kama ae bath dhano tiwinjo ka kanyo kuro lit. Mano tiende ni gino oseidho mochopo malo. Koro kopogore gi mano tibo yudo ni sama lach cha obedo gi infection ng'ato winjo ni odwa dhi oko matin di mang'eny. Koro idwa dhi oko matin saka sa. Yudo ka lach no rangine koro lokore. Ochalo gima otimo iro kata otimo ochalo ire ranyisi maber ma iro lere donge. Kasto kopogore gi mano nyalo bedo gi liet e dendi nikech infection mora mora nyalo medo liet. Koro magi dalili ma dhano winjo. To ka poge dalili gi dalili mag STI nikech acho ni gidwa chalore. Pogruok gi STI ni STI kelo discharge. Tieni ng'ato dhi yudo ni koro yor mar lach kanyo kata yor kama duong' mar dhano nitie yudo ka discharge nyalo wuok discharge manyalo bedo ni rachar kata maratong kasto ginyalo bedo gi vidonda mo tik bentie to kato gibedo gi vidonda molungo ni blisters. Koro mago to bedo mag STI. To modong mang'eny ma walero gi to bedo mag UTI kendo ema kulingana gi kama ochope. Daher mondo mi makanyo maber gi ma Dr. Jo wacho non tiere ranyisi mag tuoche mag yor lach gi chiegni kata gidwa chal kod tuoche mag nyaye kata sexually transmitted diseases mabende ne wasewache chendo mar penj laktar ka amak mana ni pogruok ni kaka mar STI kata tuoche mag nyaye ibro winjo discharge kata ibro neno discharge obro bedo nyalo bedo kod adhonde ka achiel kod tik moro ma ok ber ahinya. To mag UTI gima ng'eny kata ranyisi mang'eny mokalo en olopi mapiyo mading'eny kaeto bende oremo kata owengo kaeto rem e onding'i ipimo nwa kacha bende liet mar del kato lach bedo ni rangine lokole kato bedo gi tik moro kamano olo kachiel kod koyo fever and chills ma okikore ka koro daktari mano koro chalo liet ngeni kato nigi liet e del inyalo winjo samoro koyo ini winjo koyo to liete machalo dendi chalo ng'ama nigi malaria iwinjo ka in gi koyo to liete manie dendi koro fever and chills biro nikech nikech tuo modonje kuomi to olo to tuo moro amora ko denje dend dhano to dhano winjo ko ol tinini dendi temo mondo ogore gi infections gi sama dendi gore gi tuoche to mi winjo kiol winjo kionge gi ndadhu mar chiemo mago te bedo kama ng'ato nigi tuo kaito seche ma ng'ato ok nyala mako lach kuom dakika mang'eny kata kuom thuolo mang'eny ang'o timore e dag lach ka daktari tinde ni kute kaka ni e dag lach kacha
to gimiyo lining mar dag lach no bedo gi irritation. Iwinjo dendi ok winji ka mano gima nigi kwe. Koro dendi temo mondo gol gigo oko. Koro idwa ni mondo sate ka sate idhi oko matin mondo kutegi owuoge dendi giwuog oko. To ma timore haswa e jogo machuo. Nikech sama tuo ni odhi odonjo nyaka prostate. Tibo yudo ni sa asaya ngato nyisi ni nyicha ka nonindo gotieno to uchiew kata dichiel kata samoro ok uchiew mondo odhi oko matin. To sani koro di bich di uchiel osiko kuchunga tede ni dendi temo mondo gol kute manodonjo gi ogol gi oko mondo giwe chando del. Kamano. Seche ma ng'ato segamo kutegi e yore mopogore opogore ma ng'ato nyalo gamo godo kutegi, nyalo bedo no gamogi en owuon kotende kod weche mag ritruok, weche mag hygiene, samoro yudogi kokalo kuom chiemo tiyo godo, samoro oyudogi e yore mani pimonwa ka. Kutegi dhi kawo ndalo marom nade, thuolo marom nade mondo gichak manifest kata gichak nyiso ranyisi makoro wantiere godo gi. Luwore gi kiwango modonjo. Ka ne gidhi donjo mang'eny to gikelo dalili piyo piyo. Nyalo kata kawo ndalo achiel kana ndalo ariyo to dalili osedonjo. To samoro ka ne gidonjo matin to ni pod gibedo gi muda mondo gimed nyuolore koro ka gichak kelo dalili. Koro omiyo nyalo wacho ni nyalo kawo ndalo achiel, nyalo kawo nyaka ndalo 7 mondo ng'ato chak winjo dalili mag UTI gi. Manze ni gimbe seche gimbe gido ni ginyuolre mondo mi gibed motegno koka gichak ti. Kamano. Gimoro amora mangima dwani mondo mi omed bedo mangima. Eko yudo teko. Daktari yeno wamake kanyo ka waduogo to wabong'ia ne ni tok seche ma iseneno ranyisi gi. Onego bedi temo thiedhori ino wuon, onego bedi dhi hospital mondo mi otimni nonro makende, to onego bedi thiedhi, to kithiedhi to thieth thoro chalo nade. Pono nono ok othiedhi complications nyalo chalo nade. Mago gimoko mathoth nyakwara Mogi Ajwang' bire kidieny machielo, omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072 6 3 8 3. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. En jathum mani kod sigana malit to mit. Ka yodwa nega koraena, mema bire ongabe. Koro kangi motama kabisa na decide abedo chokora. To Princess Julie gi Julius Okumu machuore nego thum maramae. To giwere wera. Ka mono donje climax ta chung. Ta miela. Taneno ka ji te ng'iya. Wachopo e gwenge madiedo, kaunti ma Homa Bay, kendo watwak kod jangolo Atomi Sifa. Yujuwini mano chaya sane bande. Machieng' moro yana wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Tich Abichni e chenro mar ng'e jothumbewa. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, to wanwe ngeso saa 5 okinyi gi Solomon na Tito Kafaya. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Akamanyo maprogolo parnite pachipio. Viene kai. Yatelo yawa.
Tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda, yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tigil morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test masetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simfros Okinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. And we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Bonnie was dropped in Horohoro. Gikone to piny Tanzania wuyo thuolo jakendera tich oganda Boniface Mwangi gisebedo ka gidino ne kuom ndalo 4. Mvua ilisuia kasi kidogo. We work the remaining days to finish the outstanding work. We have seen a lot of improvement on the roads in the town. Chenro mare awalap ndeke makabunde kod konga peni moke county Homa Bay yang ni rumo e giko juma manyien. Wamiyogi kata ndalo 2 kata 3 wabro tingo crashers gi te gi plates mapoko wang te wabro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadwa mwage site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhor gi kanyero. Enda swek Ramasuna West yogolal makinde ka kinde mar stima marocho tijegi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Joe e studio wang'iyo kacha tuoche mag yor lach. Kane wachako chenro ni opimonwa ni yor lach chal nade, opimonwa ni tuoche gi gin tuoche mathoro chalo nade, kidienje mage mag kute mathoro miyo tuoche gi. Kae to wamulo ranyisi ma kiwinjo bende tinyalo chich ni nyaka bedie ni nitiere kod tuoche mag yor lach. Opimonwa bende pogruok e kind tuoche mag yor lach kod tuoche mag nyae kata STIs. Ma bende pogruok maduong' kanyo ne en mana discharge adhonde kachiel kod tik mar discharge ma bende nyalo wuok kuom ng'ama miyo kata ng'ama dichuo. Kopogore kod mano, opimonwa kacha bende ni ka iseyudo kutegi to intiere kod thuolo mamalo mar yudo gi kendo ka ok iloko gimomiyo ni yudo kutegi safar mokwongo. Ka watiyo kod antibiotics ma bende samoro kitiyo godo ahinya dhi nego kute makare bende mag del, koro dendi bedo ka gima nie laro mayot mondo mi kutegi ochako donje. Ka ok iloko gino manomiyo ne yudo kutegi. Ineno ranyisi gi Dr. Joe. Ng'ato biro iri mondo mitimne nonro. Thothne timo nonro mage mondo ming'e ni gin kute makama, nikech nyiswa ni gin kute mopogore opogore, gin kute makama, gintiere daglach, gintiere yo koso gintiere nyiroke, gintiere kanye. Idhi timo test nango, idhi timo diagnosis nango, kanye ma wantie. Erokamano. Koro ka ng'ato nigi daliligi, nitiere aina mag test mwatimo, namba achiel mar fwenyo ni tuoni ochopo kar kanye. Ene daglach kende koso dhi nyaka nyarogno koso chopo kanye. Mar ariyo en mar poge gi tuoche mag nyayo kata STI. Kecho ni dalili gi samoro nyalo bedo ni dwa chalore. Koro nyaka wapog gi mondo wang'e ni tidhi tiyo gi yath mane maber. Namba 3 watimo test moko mar manyo ni to dibed ni complication mora mora osewuok. Koro achiel kuom test mwatimo mokwongo en test mar urinalysis kata mar pimo lach mar dhano mondo wang'e ni to lach ni chal nade. Ochal nade, nyalo bedo ni en gi tuo e iye. Nikech sama kute gi odonjo e dag lach nitiere lokruok ma giketo e lach mapogi gi lach ma kawaida mar ng'ano mangima. Mar ariyo lach ni wanyalo kawe mwadhi watimne culture
kata wadhi wakuoge ei lab mondo tem ni bakteria kata kudni mano donje cha wanyalo temo mondo wadonge mondo wang'e ni en bakteria mane, nikech mabe konyo mondo iket antibiotic ma specific kana ma thiedho mana bakteria mane kelo no, ma ok idhi nego kute modong thiedho mana mane okelo tuoni. Gimachielo mwanyalo timo en test mag remo mar ng'iyo ni to nyalo bedo ni tuoni odonjo nyaka i remo. Koro wanyalo timo blood culture, wanyalo kuogo remo, wanyalo timo kidney function test. Mondo ng'e ni gino pok odhi moketho nyarogno kata odhi omiyo nyarogno bedo gi ni obedo weak. Koro mage e test mwatimo. Mogik mwatimo en test mar ultrasound kata CT scan ma igoyi CT scan kata ultrasound mar nyarogno gi yo mar lach gi mar dag lach. Ma nyalo nyiso wani tuoni ochopo kanye ang'o ma okelo, kendo samoro ma nyalo nyisi gimomiyo ng'ato nyalo bedo ni yudo UTI, especially jogo mabedo kod thuolo mang'eny. Samoro nyalo yudo ni nikech kit chwech ng'ato nyalo bedo ni nigi abnormality moro kata bedo ni chwech nene opogore matin, koro nitiere kumoro ma bedo mayot mondo kudni odhi odag oponde mondo med nyuolore. So kama watimo ultrasound kata CT scan gi to konyowa mondo wang'e ni chwech ni chal nade to tuoni ochopo nyaka kiwango mane. Daktari moro nyalo pimo ni lewni ma iye ahinya mag joma mine bende nyalo kelo tuoche aina gi, ponono ni okoritgi maber, ponono ni ok oketgi maber, bende gimbe nyalo kelo tuoche mag yor lachgi. Kamano nikech samoro yudo ni e law matin ni lach nyalo bedo ni odhi ondong'e to ng'ato ok odhi loko maler. Samoro kudni mane nitie oko maduong' ka odhi opondo e law matin mar dhano ni to ng'ato ok odhi loke kata ok odhi luoke. Koro miyo ochako dongo gi kanyo. Koro gichako dongo gi ei lawni to ginyalo yudo yorgi ma gidhi gidonje e dag lach. Omiyo sama nowuoye hygiene mar ni kaka ng'ato ng'eto be maler to nyaka law bende ng'ato ohakikisha ni law be ler mondo kik mede thuolo mar yudo tuo. Mano en point ma bende ok adwa ni iwe mondo mi okali, nikech samoro kaka daktari owacho ni kata kute gi nyalo wuok e oko matin ma e yore matindo tindo ma gibede lawi ma iye to kiloke kako onego beni loko, kiluoke kako onego beni luoke, bendo kimoye samoro kako onego beni moye, ang' no chako yud yo modonj godo e yor lach kaka ne wawacho chama ang' nyalo kelo ni chandruok. Daktari wang'ia ni kapo nono ni isetimo test gi duto te, ma itimo culture mar remo, itimo culture mar lach, ming'iyo ni ochal nade, kute mage madonge iye kanyo, en yore mage mag thieth midhi tiyo godo, thieth koro chakore. Kamano koro ka wase timo test ma wa confirm ni ng'ani nigi tuo mar UTI, en gi tuo mar dag lach. Koro chunwa ni koro wakete thieth. Koro thieth gin kidieny ariyo. Mokwongo en thieth mar nego kute manokelo tuo. Ne wawacho ni kutegi ng'enygi gin bakteria. Emomiyo ng'enyne ibo yudo ni watiyo gi antibiotics. Nikech ng'eny kute makelo tuo ni gin bakteria. Koro bakteria antibiotic ma watiyogo luore gi kudni manokelo tuocha. Emomiyo watimo culture bi mondo ing'e ni antibiotic mane madhi bedo maber. To samoro oksije tema kidhi timo culture to culture ni golo ni bakteria no. Omiyo samoro bok inyal rito ng'ato already winjo marach, ok inyal nyisa ni ndhi dala iduog kan culture bedo ready, nikech culture nyalo kawo ndalo 3 kata nyaka 5 mondo kore kiyud duoko. Omiyo waketo ji antibiotics gi ka tuoni koka ne chakore ok en gino mose gurore del, to wamiyi mana antibiotic mimuonyo. Antibiotic mimuonyo maber gi UTI ng'eny. Kaka antibiotic kaka augmentin, tie antibiotic kaka Septrin, tie miluongo ni nitrofurantoin, gipogore gi kidieny kulingana gi bakteria manyalo bedo nokele. To kopo ni test kane wafwenyo ni en fungal infection ema nokele. Matieni ni ok en bacteria, to wami antifungal infection, antifungal treatment manyalo bedo gimoro kaka fluconazole. Mago nyalo thiedhe. Gimara ariyo, thuolo mwadhi thiedhie luore gi ni tuoni nochopo kanye. Ka en mana yor lach gi nyaka dag lach, tinyalo yudo ni kata ndalo 3 nyaka 5 oromo mondo thiedh UTI. To kopo ni nosedhi mogurore mochopo nyaka nyarogno, to wathiedhi mar thuolo ma samoro chopo ndalo 10 nyaka ndalo 14. Emomiyo wadwaga ni tuoni thiedho chon, nikech kiweye moch kako medo gurore e kaka thieth mare bende dwarore ni mondo bed mar thuolo mar malach.
Kopogore gi antibiotics, gimachielo ma wanyiso jogo manigi tuo ni mondo gitim, namba achiel ni nyaka imodh pi mang'eny. Nikech sama imodho pi mang'eny to luoko yor mar lachni. Nikech sama imodho pi to pi dhi donjo nyarogno, to nyarogno tiyo gi pino, to koro lachni medore mondo ogol bakteria mane odonjo e delni mondo giwuog oko. Koro ng'ato nyaka modh pi mang'eny. Namba adek, ng'ato nyaka bed inyalo ka ng'ato nigi rem, nikech onyo samoro sama ikalo lachni to inyalo yudo ni iwinjo rem. Koro wamiyo ji pain killers kaka Panadol mondo duok rem piny sama ng'ato medo chango. Ntiere gik mwaluongo ni urine alkalinizer, tiende ni mondo iduok wengo cha sama ne lach wuok tinyalo yudo ko wangi. Koro kwa nitie yedhe ma wamiyo ji maduoko acid manie i lachno piny mondo lachno wuok ka okel wengo moro amora. O ma wengo no en acid makelo. En acid nikech miyo lachno bedo mo acidic, obedo pH ne dok piny. Koro kamano timore to wango yor lachno. Koro komi urine alkalinizer kendo nitie yedhe maduoko pH mar urine maketo maber, mago biro konyo mondo kik ng'ato winj marach. To kosethiedhi to gima luwo ni waketie prevention. Kech nowacho ni rach tuoche gi ni ka ng'ato oseyude to game kendo bedo mayot. Koro nyaka waketie prevention mondo kik bende imed yudo thuolo mar mondo ichaki game kendo. Kamano. Hapa ni lere maber mokalo. To wantiere ga kod timoro ma wairo timo kaka oganda Dr. Joe, mayudo ni samoro daktari otimo test gite otimo culture, yani okaw thuolo mang'eny mondo mi oyuda ni to en kidieny mane mar kudni gin yedhe magi monego beni itiyo godo mondo mi okonye. Kato ji tiyo kod yedhe nus ka ji otieko yath yo maber. Akelo mano nikech yore mag bacteria kachiel kod antibiotics ma bende waseyudo ni ntiere resistance mang'eny kod weche mag tiyo kod antibiotics mok kare. Mulna ka tiyo kod yedhe mokitiek yath, okitiek dose, ani kichako winjo maber tiweyo dose. Ainya kuom thiedho UTI. Kamano, achiel kuom yedhe ma ng'ato nyaka tigo motiek dose gin yedhe mag antibiotics. Anyalo wacho ni gin tieng' yedhe ariyo, antimalarial gi antibiotic. Yedhe go ng'ato nyaka tiek dose nikech kidhi tiyo kod gi nus ma ok idhi tieko tuo manodonjo cha, to sama antibiotic ni teko ne dok chien to bakteria manodhi odong' chako nyuolore kendo. Tibo yudo ni manyuolore gi bedo ni teko gi tek moingo antibiotic mani tiyogo. Gibiro ka gitegno. Koro gigurore moingo kaka ne gintie sama ni chako. Matiende ni mondo mikoro idhi gol gi idhi dwaro antibiotic ma tekre ne ng'eny moingo mani se tiyogo cha. Emomiyo en gima muhimu ni ka daktari omi antibiotic mar mondo thiedhgo UTI to dwa ni ti godo mar thuolo mar moromo. To kendo mondo kik ibed kitiyo gi antibiotics sate ka sate, nikech wacho ni antibiotic be kitiyo go sate ka sate tiketho bakteria maber manie del. Emomiyo watimo culture mondo be oponi kwanyalo yudo ni tenen bakteria mane to koro konyi mondo ineg mana bakteria ni mondo modong' to iwe. Koro en gima muhimu sana maber ka oganda winjo ka wacho ni nyaka ng'ato tigi antibiotic kaka ondiknego kendo tikode mar thuolo moromo. UTI thoro mako joma dongo kende koso nyalo mako nyithindo bende. Ponono mako nyithindo bende, complications kata tuoche maluore kuom nyithindo kod kuom joma dongo. Pogruok nitiere koso gichalre achala? Pogruok nitiere dalili. Nyithindo especially nyithindo matindo ok yot mondo ginyisi gimowinjo. Koyudo kata ka nyathi ma samoro wuoyo obo mana bedo koywak ama samo winjo ka samo dhi oko matin chatine no koywak. Koro ng'eyo ni to nyathini noyudo UTI bedo matek. To UTI yes en tuo manyalo mako nyithindo kidieny mopogore. One, ibo yudo ni gin weche mag hygiene. Nyithindo ing'eni mondo ler gi ok bed maber ka joma dongo. Nyithindo samoro yudo ni gitugo mang'eny, samoro bende kata mana kaka giywere ka odhi oko maduong' ok bed maber kaka joma dongo. Koro mano keto thuolo margi mar yudo UTI malo. Mar ariyo, nyithindo pod immunity margi kata kinga margi pod ni piny. Matiende ni samoro amora ma kutegi odonjo e dendgi to dhi bedo mayot mondo kutegi obed gi teko makel tuo kapok dendgi ochoko tekre mar fighting these infections. Kasto mar adek ibo yudo ni nyithindo samoro gigo ma lwet gimulo mul dhoge, mul kata yoro koni maduong', mago te miyo obedo ni hygiene ok ber kendo medo gi thuolo mar yudo UTI. Koro ong'eno bed ni ong'eni kata nyithindo matino kata nyathi ma koko anyuol nyalo yudo UTI. Kamano.
Adier koro kwang'iye to yudo ka kendo nyithindo nyalo yude mang'eny mokalo nikech nyithindo chapniga. Nyithindo chapni mang'eny mokalo to moko bi pimo ni awinjo ma koro nyalo mana neno seche modhi oko matin onyalo ywak nikech owinjo rem kato en oko matin ma sate apa ni kaka jonyuol wan bende onego wabed keen ng'e to nyathini chal nade mondo mi kony nyathi kik gini dhi mategno kosetegno to onyalo dhi nyaka nyiroke weche mag sepsis kang no donje mang no kelma midhier ni matamre gi nono. Kamano. Pono ni wadwa ni mondo mi wageng mondo mi kik wakali weche gi duto te. Waseyudo kacha kaka itimo test, diagnosis, oyudo kacha yedhe, mabende wach ni bro luore kod kudni mantiere mondo mi igeng kik iyud UTIs. Gigo monego bed itimo gi nang'o gini. Kamano koro gengo en gengo kapok iyudo tuo kendo bang' kosethiedhi. Ok adwa ni ng'ato tigi gi methods mag gengo gi sama en gi tuo. Ne jomoko ma owinjo ni en gi dalili ngo koro seche go moko kotiyo gi weche mag gengo to seche go tuo osedonjo. Koro igengo tuo kapok iyude gi bang' kisethiedhe. Koro gengo namba 1 en weche mag hygiene mwasiwuoye kendo mwaselero di mang'eny e show ma kawuono ni weche mag ler nyaka ng'ato hakikisha ni en go nikech ler e contributor maduong' mar yudo UTI. Namba 2 en ni ng'ato nyaka tigi pi mang'eny. Kimodho pi mang'eny, pino konyo mondo luok system mar lach. Koro nyaka tigi pi moromo kik ibed ni ok imodh pi. Namba 3 ka ng'ato joma mine gi joma chuo ng'ato riwore to nyaka dhi oko matin bang' mano. Wacho ga ni thuolo mar dakika 30 nyaka idhi mondo igol pino mondo kopo ni nitie bakteria mane chako donjo to luoke kowuok oko. Koro nyaka ng'ato dhi oko matin piyo bang' mano. Gimachielo ni ntiere mine ma yach for example achiel kuom ways mag prevention en ni nyaka gilos ler namba 1 to namba 2 ni kopo ni winjo dalili to odhi ong'eyo chon mondo ng'e ni dalili gi gin mage nikech UTI gi samoro nyaka kata miyo ng'ato bed gi premature labor koro ng'ato nyaka bed ni ong'eyo dalili go chon. Wach machielo ni nyaka ing'e ni sukari mari ber nikech jogo man gi tuo mar sukari bende nigi thuolo man malo mar yudo UTI nikech sama nigi tuo mar sukari cha achiel kuom kaka del golo sukari e del en kokalo kuom lach to ka sukari odhi donjo e lach to kudni mag bakteria gi ohero sukari koro gibedo gi yot mar donjo e yor mar lach ka omiyo ka ng'ato nigi tuo mar sukari nyaka othiedhe ma sukari gi bed maber eka mondo kik obed ni ogamo tuo mar UTI ni e yo mayot. Mago ka ng'ato timo to konyo ndi mondo kik gibed ni gibedo gi UTI ma frequent. Mada winjo kiwuoyo daktari. Mae maneno ka gitimo sani ni nyaka yoche ni awache wach 30 minutes ge mani na wache yo mopogore ni bang' dakika 30 dwa ni mondo kopo ni jioriwore to nyaka idhi igol lach to wach mar ni ng'ato obed aminga kendo mwache kanye be ni kika ng'ato winjo ka dag lach osepong to pod maka sami makel ini kopo ni nitie bakteria timiyo gi thuolo mar nyuolore kendo mondo giyud teko kendo imiyo gi thuolo mar medo idho ka gidhi malo. Emomiyo kiwinjo ka daglach osepong to dwa ni wuog tidhi iol pi kamano. Ilero nogo maber mokalo ng'ama nigi te mondo mi owinji. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kod wach mogik kata nyiso kaka wanyalo yudi ponono ni ok wayudi e osiptal. Kamano Ruth, wach manyalo chimo mogik en ni UTI en tuo ma frequent kendo gima common. Opogore gi STI koro nyaka wapog tuoche kidieny ariyogo kendo ntiere kaka ithiedhe e yo mayot kendo ntiere kaka wanyalo timo mondo wa prevente. Koro ageno ni jogo mowinjo wakawuono nyalo bedo ni giwinjo maber mondo okonygi mondo kik tuo ni med chapogi. An iyude e boma ma Kisumu ka athietho e osiptal ma Avenue kaka nowacho sama ne wachako gisani kanyo kende miyuda nikech atiyo e osiptal mar Avenue e boma ma Kisumu. Warwako jogo manyalo gombo mondo giyud consultation kata gimoro amora machal kamano mondo gibiro e osiptal mar Avenue kendo giboyuda yo mayot. Kamano Ruth. Kamano nya Dr. Joe. Waduoko erokamano mang'eny ileronwa maber pogruok e kind UTI kod STIs ipimonwa kata gigo monego bed ni timo mondo mi luok system ni pi en namba 1 kik imak lach aming'e wacho ni nyalo ga beto odiechieng' mangima kokiolo pi imiyo kute gi thuolo mar tegno thuolo mar nyuolore thuolo mar idho malo nyaka kanyirogo miyo kiwinjo ka dag lach opong' dhi gol lach modh pi kaka dwarore. Mano gin weche ma daktari ema wacho tiwacho ga kacha nitiere ji ma nyaka iwinj wachgi maber mano achiel kuom gi en lakteche. Daktari erokamano ahinya. Erokamano. Mano Dr. Joe.
Olonya ahinya e weche mag tuoche malandore, e opimo ne gin tuoche mage kawuono wawuoyo e UTI. Itimo weche owacho go kata waboyudo konyruok kwa bibedo kod complications kata tuoche maluore, nikech tuoche maluore bende ndoko mula ahinya to gin tiere kendo ging'eny mokalo. Ne director na Philip Ochieng, erokamano ne producer na Papecho Okotha, mabende iko chenro ni kendo keto kar erokamano ne jogo picha mawa kamotingo bend suotingo Mulindi kaachiel kod Kamau, erokamano mathoth. Ne jagono mochung' ne duol Washira, jagono ma ochung' ne weche mag ler mar studio kaachiel kod taya, erokamano ahinya ne Wendy Akinya Ugenya mochung' ne weche mag ler kaachiel kod dusruok, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni tem matek mondo mitim gik ma daktari owacho. Ka wan wawacho cha ni ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.